mtoto wetu akue ako hapo, nitafanya nini? Nitaambia Mungu tu, ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Kwa maana yote ikitendeka, Mungu tu alikuwa tu anajua. Sidhani Mungu alikuwa ajui. Sasa mimi nitanyamaza tu, niambie Mungu tu. Ni sawa. Siku zenye uzito mgumu sana, siku za machozi, siku ngumu kabisa. Ngumu. Kwa maana kama hujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope, mtoto yuko na umuoni, ni uchungu. Ukiwa mzazi ni uchungu. Uwezi kula, hata kuoga kwenyewe uwezi, nakwambia. Hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Ni ile tu tunajipe tu nguvu. Jodolo e kaunti ma Homa Bay koro wacho ni piny owacho ka okalo migawo mar somo ema onego se kaluwore gi masiche mag mach ma osebedo ka wang'o sikunde kendo lal kod ngima jopuonjre. Jodologo ka okalo e bwo riwruok margi ma ong'ere kaka Interfaith Council oseyo mokalo piny owacho kuom rem neno ni chike mane oseketi mar neno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima jopuonjre kinde ma masira mag mach obedo. E twak margi kod jofwambo weche e kaunti ma Homa Bay, jodologo ka otelnegi gi jakom margi Bishop Abraham Wanda Odongo koni nitiere masiche mag mach mathoth ma osebedo sikunde e pacho ka, kendo piny owacho osetimo nonro to onge lipot mora ma oseketi e lela ne jopiny kod okenge ma onego keti mar geng'o masichego. Nyaka nyithindo ditho eka sirikal biro amale nindo mondo chop chike kata enforce chike mosebed kiloso. Saka sama masiro timore thurwa ka, iwinjo no los task force chulo, gigolo report, gigolo recommendation, implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo sewang' e sikul kinde ka kinde, ibiro winjo ni timo nonro. Nono no ok nyalo golo statement ne maler kaka koro wawuoyo kaniya, mach no moko kama, no chal kama, joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo serikal, nikech serikal nigi jotich michulo, wan kod CS, ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo setho e mach. Masirni mag mach uketho pesa jopiny nango. These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyalo ling ka nyithindo medo tho. Nikech gima timore pile Kenya ka ni ji lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge skul, yot boko yot ka giwang', nyaka sirikal wuog oko mondo nyiswa nyithindo adi ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal oninde klas kabisa makadi tong' ni ne sirikal tiyo kako nego giti. TSC jo riwruok mag jopuonje, school management, di koro waonge gitabu. Jerio itongi magie masira mar apaya ka mamoko 20 yudo hinyruok e kinde masira mane ojiko geche mag jowuoth kamoro ni ngata e apaya maduong' ma Nakuru kochomo Eldoret okinyi ma kawuono. Moko kuom jok mane oyudo hinyruok oting'o jong'wech mane wuok Nairobi bang' riwore kod jowetegi e ng'wech manyoro Jumapil mar City Marathon. Apisas mag obila mane oyango masirano olero ni gechego gin mag kambi mar Eldoret Crossroad kod Rongai Line mane moro wuok Eldoret to machielo ne wuok Nakuru. Jong'wech 7 noyudo thieth e osiptal ma Nakuru kendo owegi thuolo. So people give up then? Yeah. Kwa tunatoka Nairobi kukimbia Nairobi City. Ya, nilikuwa nakimbia 10K. Nikakuwa number 15 hapo. Tukamaliza, tukaenda kwa stage. Tukaanza mwendo mpaka hapa Nakuru. Tuka relax kidogo almost 1 hour. Alafu tukaanza safari yetu tena mpaka hapa mbele tu. Sijui naitwaje. Ya, nikastukia tu tumepata accident hivyo, hata sijui ilitokaje. Nashukuru tu Mungu kwa kutulinda. So kurudi Nakuru nyumbani, ndio matatu yetu kagongana na gari kwa kichwa ana kwa ana, na
ndo tukaumia. Kuna gari ndogo ilikuwa inapita na walikuwa wanataka kuovertake. Sasa ndakapatana na wengine wakagongana. These were the athletes who were actually going to participate in Nairobi Marathon. There were those who were competing in the 42 kilometers, 21 kilometers, 10 kilometers, and now after of course the completion of the race, so they decided now to go back home. Jopuonjre e moko kuom mbalariany ma pacho ka obago ng'anyo ka kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyogo mar chiwo sir ne jopuonjre e kuonde tiegruok go. Jopuonjre go ma moko ya e kaunti ma Machakos kod kaunti ma Uasin Gishu nobago ng'anyo kinyi ma kawuono ka giwacho ni kit sir manyien no nitiere kod akweda ahinya to ne jopuonjre ma ya e familia ma yuto gi ni piny mokalo. Nyaka sani migawo mar somo owacho ni gisechuogo komiti 2 mabiro rango midhiero manie chenro no mar neno ni onge japuonjre moro amora ma orem yudo tiegruok mowinjore. Jatend migawo mar saga kod ohelni matindo Wycliffe Ombetsa Oparanya oyango okenge mag chuogo chike mabiro gayo kaka riwruoge saga mathurka tayo tijegi. Oparanya okoni okang' makamano obiro kaluwore kod medruok mag riwruoge saga ma osebedo ka mayo jopiny koloso e kinde romo kod riwruoge saga ma Lompasago. Olero ni chenro oseketi mar chwalo paro mar chik e od bura machiegni ni kaka yor neno ni jopiny ok omedo yudo lal kokalo kuom riwruoge saga. The major issue I found in cooperative is governance. Some of the cooperatives are governed very poorly. There is a lot of mismanagement of cooperatives. Members' money are stolen outright. And it's the responsibility of the board to ensure that members' contributions are safe. And you keep on electing these officials every AGM. Every AGM you do your elections. But we have found out that also people overstay. Someone has been a chairman for 30 years. Piny owacho omedo chiwo singo mar konyo kaunti za 10 mawuok yo wuok chieng' e bwo riwruok mar NED magi oyangi kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kinde romo kod governors, jod bura kod jotelo mawuok e kaunti za 10 go e romo manotim e apise makare na Nairobi. Gachagua wacho ni yare sirikal ne chak chenro mag siro counties go higa mar 2018 okenge ma osego onywando nyaka gero ndara, bero somo, pur e kind mamoko. We are pumping in resources to the 10 counties of West Pokot, Turkana, Samburu, Isiolo, Marsabit, Tana River, Lamu, Garissa, Wajir, and Mandera, with an investment of $2.3 billion. The north and northeastern frontier counties have been left behind for far too long. It is not sustainable to mobilize resources for relief food, clean and safe water supplies, cash handouts, among other interventions, season after season. In supply of more safe water for domestic and commercial use, we are activating the crop and livestock subsectors. In quality primary and secondary education, we are empowering the community into self-reliance, not only for today, but for posterity. Through increased road networks, we are opening up the region to trade between and among the counties. The support of the World Bank and other development partners will not be available forever. Donor funding is shrinking due to, among other reasons, geopolitics and shifts in global priorities. I take this opportunity to ask our grassroots leaders to align and complement their development projects in what is and has already been supported. It is our collective responsibility to better the lives of our people. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro Governor ma Siaya James Orengo kaka ogai mar ODM ponono ni ogai mar duond burano yudo kom mar komisona mar riwruog pinje Afrika e tok mar gi jofwambo e kaunti ma Nairobi. Jokanyo e duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kotelnegi gi jakom mar George Aladwa dwaro mondo mi duond burano keto okenge makare
e romo margi ma ibiro bagi jumane mar neno ni duond burano ok odong' kod fuok. Jokombe mag duond bura maya e counties duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo e kinde ma ogai mar duond burano Raila Odinga pod dhi mbele gi lombo jotend pinje Afrika mondo riwe lwedo e yudo koma mar AUC. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. In the event Raila Amolo Odinga clinches the AU seats, ni Mheshimiwa Orengo. Na tunajua mwenendo yake na tunajua njia zake zile ampitia. Na tujasema tunamsupport mwingine asije akavae. Chama yetu ni Social Democrats. Definitely, because we want the party to have more young blood which is coming in, and also the blood which can be able to move the party forward. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. Mashigni cha mag tuke kindeni mang'wech mar lalo kombe riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF omako mach kwayo koro ichwalo ne board mabiro chung' ne yierogo mondo ochan kendo otim yiero mahuyanga. Kane wuoyo e kinde mane kaunti ma Bungoma bago finals mag ligi ndogo, jalar koma mar FKF Hussein Mohamed nolero ni en ratich ng'ato ang'ata mar lalo koma mar FKF kendo onego yiene ji te madwaro chung' mondo chung' e yiero mabiro. Bende nokwayo jogo mabiro goyo kura mondo oyier jotelo mabiro kelo lokruok e tuke adhula. Tim mar Kamusinde nobedo joloch e tukego bang' loyo tim mar Mwiruri gonda 2-1. The Kenyan constitution is clear. We cannot lock anybody out from electoral processes, and we must not even attempt to do it. These elections have to be all inclusive, they have to be free and fair, everybody must be allowed to participate. For me, that is the irreducible minimum. You must allow people to participate in this election, otherwise you will have a false think that you can threaten people, to think that you can deny us our fundamental rights of freedom of association, then you are living in a different world, and that era is over. Hakuna wakati wa kutishia Wakenya anymore. Unatishia Wakenya kama nani? Nya kora mga jong kanya machope giko mag weche manyene chenro ni mar ka gi kachago ni kamano kuom bedo koda yakona chaki kendo koro wachope giko saa 1 gi saa 3 kobro kelo ni weche mawayude mesa mag weche manyien ka bende pewe mag tuke okwabiwe chien. Nyinga en James Pondo bedi koro dichieng' makare.